Wach malit ahinya kopogore gi mano wadhi nyime kama sekta mar lupo kod mwandu madore nam oseyudo dongruok mopogore opogore e kaunti ma Migori e kinde ma higni 4 mokalo ka nyaka sani. Chenro mag dongruok moting'o gedo mar kama ichoko kendo okane rech kaachiel kod tuoyo omena ma idendo kaka fish landing site e dho wath ma Got Kachola e sub kaunti ma Nyatike dhi nyime. Jojo mani kod ler. Sekta mar lupo kod mwandu mode nam lolwe kaunti ma Migori kelo nweng'o ne oganda mathoth e kaunti ma Migori kaachiel kod oko mare. Odiochieng' ka odiochieng' malo yiedhi gana 3 donjo nam lolwe e chenrogo mag lupo. Jokanye sekta ni kinde ka kinde yande osebedo kod ywak mathoth moting'o kethruok mag rech nikech onge mag kuonde ma ikane rech, pek ma yudo chiro kod midhieche mamoko. Piny owacho malo kod mano ma kaunti ma Migori e kinde ma okalo ne osingo mathoth ne jolupo kod oganda mamoko e yor bero nweng'o e sekta no mar lupo kaachiel kod wuoth e nam lolwe. Penjo maduong' to bende singogi osechopo. Life saving jackets nitiere ma county government nokelo to kange kata grom ni office na onge. County government osemiwa kejes sana Got Kachola kanyo osemiwa kech kae manobedo akwa park ma ikete kejes. Nomiwa kejes 14 kendo ginie pi. Life saving jacket wan go iga ka iga county government miyo mak mana jolupo mantie ka ng'eny, population ma jolupo ng'eny mama gimiyo watin ok nya romo lakini gimiyowa. E kinde limbe mar alwora ma nam lolwe kaunti ma Migori ne wayango ni chenro mopogore opogore ma isiro kod piny owacho malo kaachiel kod piny owacho ma kaunti ma Migori dhi nyime ka bende nyaka sani koro kelo geno. Yonge minyalo donjgo ka to nyaka nye project donj gweng' ka wan gi geno nikech waseneno lam kosewuok Othochra kum kabiro Got Kachola. Kech gisekelnwa uneno, barabara bende uneno, idwa losnwa. Dong mano project ma gikelo. Koro nyaka wadwok ne duka ero kamano, Ochilo, Kale, Odege, Odoya Chuora. Gedo mar kama ikane rech mondo koro kik gikethre, kama ituoyo omena kod chenro mamoko maong'ere kaka Got Kachola Fish Landing Site mane ochaki ayanga kod jatend piny Kenya William Ruto jochuok mokalo koro gedo mar dhi nyime. One gi fish processing plant, one gi administration block, one gi fish receiving banda, one gi omena storage. Structures ang'wen go ema main structures. Sebedo gi challenges mag rech kethore, ka gigolo rech mang'eny to buyers onge maredi, rech kethore. Koro project ni at least gidhi bedo gi kama ginyalo store rech nyaka giyud market. Number 2, odhi kelo value addition. Kendo wadhi ro tich ka. Idhi ndege ka, gidhi tich ka, mano kendo dhi miyo ekonomi mar gweng' dhi chako idho. Gedo ni kelo geno mathoth ne jolupo mabende osebedo kod pek maduong' e kano rech, tuoyo omena kaachiel kod kata yudo chiro malong'o. Kia gi rech nam to kosegik odhiambo to chuni ni nyalo use bei moro amora mowinjore ma ja ohala madwaro. To an gi geno ni girwa ni kogerore morumo maber to wanyalo kano rech kata mar bang' ndalo 3 komanyo marketing. Kipenjo community maka gibokoni ni ka rech nokwamo kodgi, middlemen take advantage to kawo rech gi bei mapiny sama rech okwamo kodgi. Koro ma gidhi yudo time mar keto rech gi nyaka giyud ready market. Thothgi osebedo mana ka uso rech gi kaachiel kod omena e nengo mayot. Jodak mag Got Kachola kaachiel kod Nyatike mangima wani chenro ni mar dongruok dhi medo nweng'o ne oganda sekta mar lupo, sekta ma giwacho ni kuom higni mathoth osebed kojwang'. Anene project osabire e Kenya ka to president manosaparo e Ikaluo mokelo gik machalo kamagi Ikaluo manosaparo ni Got Kachola be obede achiel kuom mitere project ne onge. Waneno ka wan gi geno kuom mbuta manyocha wayudo to wause low price mondo dhi mapiyo piyo nikech kokiuse to chuno nobiro dhi tow. Koro sane wan gi mor maduong' ahinya nikech waneno ka koro ute gigeronwa ka kendo wang'eyo ni rech wabiro yudo to wado cold storage mopang. E dho wath ma Migori boma miuru e sub kaunti ma Nyatike bende gedo mar kama mili gowe ma idendo kod ngere kaka paya bende dhi nyime. Chenro mar gedo ma bende igeno ni koro dhi wechego mag wuoth e nam lolwe. Dhigo biro konyowa nikech kaluwore gi kaka distance kata mana weche mag wuodhe gi chalo, aparo ni nweng'o biro yudore mondo wawuothi kaka jo osewacho mondo wadhi Kisumu. Kihero iluwo nam, ichopo Kisumu. Nam onge risk mang'eny kaka lo motuo. Ka koro iwuotho kiidho meli, iwuotho mayot. Donjo ka biro chiemo e hotel, biro nindo lodges mwadwa gerogi
mago medruok mobiro yudo ka. Nyaka sani oganda e kaunti Migori keto mana geno margi kuom waterbus mating'o jowuoth e nam lolwe. Chenro mar wuoth bende ne ochopo bang' ten kaunti ma Migori ne chopo winjruok kod kambino mar waterbus higa achiel mokalo. George Juma, Ramogi TV, Migori.